Jolokoan chumbe kadhawadh nam chumbi osiro pach jatend migawo mar mwandu manie bwolo kod chenro mag nam Hassan Joho mar dwaro ni ochuogi kar teno meli mokethore iluongo ni shipyard man Mombasa. Okang' makamano gikoni biro konyogi e yudo kwan maduong' mag chumbe moti magisebedo ka gichoko kendo gitero e kembe matedho chumbe maitiyo godo e chenro mopogore to chutho mana mag gedo. Iromono manotelnie kod jakom duol mag jo ohand chumbe moti David Rono ne gikoni gidhi nyime kod keto e tim okang' mar rakore gi jogo makwalo chumbe. We also go towards ensuring this with the Kenya Power. We have a team, Kenya Power, Kenya, and all these other are under my agency because they are the ones who can be able to identify, their machines, their equipment, not their machines, but their metals, the metals that are used on their roads, the metals that are used by Kentraco, the metals that are used by KPLC, and all other agencies. So we normally come together, we work together, we discuss together, and we use their agencies now, the business organization, to sensitize them. That is actually what we are doing today here. Joho alisema ya kwamba watatengeza njia ambayo wataleta meli tuje tuweze kuzibomoa hapa. Hiyo ikiwezekana itakuwa imetusaidia sana katika industry yetu. Hata millers itawasaidia sana. Sababu chuma ile iko hapa haitoshi. Ndio unakuta hata millers wana import a lot of scrap from outside. Maana ile scrap iko hapa ni kidogo sana.